Nyakwara Mugiajong ka wadhi mbele machiegni kede weche manyien mag migago kama lit kod kuyo okwako gwenge ariyo kaluwore gi masiche mopogore opogore maweyo familia ka chunygi otur ka koro gidwaro ni ojiw arita kendo kaw ondamo mager ne jogo motimo nek makamago. E kaunti ma Kirinyaga, dhaw mar dala ne olokore tho bang' ka dichuo nonego min ode bang'e to okaw ngimane. Kako machielo e kaunti ma Narok, obila ochako timo apedha mar manyo dereva moro mane ogweyo monego jaduong' ma jahigni 69. Lucy Awuor gi ler mathoth. Lit kod kuyo kwako gweng' ma Kerugoya, kaunti ma Kirinyaga, tok gwandruok marot mane omiyo dichuo nego minot mare kendo weyo jodak kod buok maduong'. Kalure kod obila, dichuono ne ochuo jaode gi pala kinde mane gin gi ywaruok ma ok ong'ere bang'e to okaw ngimane. Jirende mane ochopo kama masirano ne otimore ne oyudo ka ringre ji ariyogo ne opong' gi remo e yodgi. Nikiwa nimeketi nikaona polisi askari wamekuja na wakaingia kwa plot. Penye waliingia kwa plot, kidogo nikasikia ni watu wamejifungia kwa nyumba. Nyumba ikakuja ikavunjwa na kukapatikana vifo za watu wawili wakiwa wamejinyonga. Sasa sijui kama ni wamejinyonga wenyewe juu wametoka wakiwa na mazira. Kitu naomba Mungu au majenzi kama kuna kitu inawasumbua wanaambia wazazi wao ndio tutatue hiyo mambo mbaya. Kwa sababu wao wadogo sasa wameenda sana na hiyo si ni yetu. Machielo, obila kaunti ma Narok manyo dereva moro mane ogweyo jaduong' no mong'ere ni Francis Gitau Njoroge e kinde mane ochiwo kubni mag gas bang'e to ne oringo. Obila osekawo ringre jaduong' no kendo tero kar kano ringre mar Narok kamenyo ma jariemb nyamburko no dhi mbele. It was reported by the driver, Mr. Stephen Mwinde, that while negotiating the corner, he knocked down one pedestrian and he died instantly on the spot. Serikali iangalie hii maneno ya magari kukimbishwa. Juu hatutatulia. Kama justice haitafanyika kwa huyu mrasi, bado maandamano tutaamusha. Lucy Awuor, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Mugiajong report mar Lucy Awuor e mocho pogode giko mar weche manyien mag migago odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka nachaki gi sani kanyo aneno ka en dakika 28 tok saa 7 mar odiochieng'. Nyakwara Mugiajong ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.